Oimore janeno marwa, geno ni bedo go odiochieng' makare. Odiochieng' ma kawuono wuoth okele kaunti ma Kisumu. Kamoro ni riat. Ka kawuono wadwa wuoye kit pith mag gwen mag layers, manyiso ni mago gwen mamiyo watong', kata gwen be mar broilers ma samoro bende iuso kata itiyogo kaka chiemo mar ring'o. Adwa wuoyo gi japith miluongo ni John Ageta. En owuon en japith mar gwen. Kawuono wadwa wuoyo kit pith mar gwen mag broilers, mago gwen mamiyo mag ring'o to gi layers mamiyo watong'. Omiyo kamoro amora ma intie janeno marwa, yena mondo akaw kinde marwa kie chenro ni kaka pile. Longana Lori nyaka Black machiegni. Lori, ichopo? Achopo. Karibu. Karibu ahinya. Tinadi. Anti maber, ruto rita. Rita maber. Karibu sana. Koro kae kama watime pith mag gwen. Karibu sana. Koro kibiro nitie rwak ma nyaka irwakri. Kaw ma. Konyri go matin. Kechie ka buon gi buru mang'eny, koro inya tiyo gi ma. Aya, janeno marwa, od gwen kidonje to nitie gigo ma ochuno ni sie nyaka itim. Mokwongo nyaka ang' naket tienda e yath mantie kae mondo aneg kwiri kata tuoche moro amora ma dibed ni ayago oko. Mar ariyo, nitie kit rwakruok ma bende kaber to japith onego bed ni donjo. Emomiyo kawuono ne ok ochwada gambut ka, to nikech japith owacho niya, iye kae buru ng'eny, omiyo nyaka atim ang'o? Ati gi mask, nikech oneno niya ok odwa ni kawuok kare kae to be samoro kadhi oko tadhi abed gi homa. Omiyo mae mask ni bende dhi konya. Erokamano ahinya. Asante ka. Koro ka wadonjo, ma iluongo ni footpath en one of the biosecurities ma otiyogo sama ng'ato donja e farm, nyaka oket tiende ka, oluok tiende ka okoro donj mondo ogeng' kik tuoche donj ne gwen. Nikech gwen they are very sensitive. Koro wang' wadonj biro keto tiende go luto kaka luto ni. Then ekidonjo. Koro karibu wadonje. Adaher ni Fulrin wanyiswa nyingi kuma wantie, gima kawuono wadwa puonjo jopiny kata wadwa wuoyo ewi. Erokamano Lori. An iluonga ni John Ageta, aja Karachuonyo, but dala en kamoro ni Uriri, Migori County. Koro Kisumu ka to ne wabiro e yor dwaro. Kamano, koro sani mang'eny mwatimo pith mar gwen. Koro gwen sani asimo for the last 3 years. Watimo pith mar gwen miluongo ni hybrid. Hybrid wan gi layers manyuolo tong'gi, alafu wan gi miluongo ni broilers. Koro wan gi farms ariyo. Kama wantie ka sani en kar layers. Koro layers en pith mar gwen mamiyi tong'. Tong' is one of the richest proteins monego bed ni dhano chamo. Koro for the last 3 years osetimo ka watimo pith mar gwen. Erokamano ahinya. Ang'o mano mijing'o kata motivation mineno ni ber mondo idonje kit pith aina ni? Koro gima nomiya mijing'o ne wan gi portion mar bakery miluongo ni Western Kenya Bakeries. Koro nitie ndalo moko mane tong' norumo kabisa e town Kisumu ka. Koro in gi oda mar kek tionge tong' minyalo loso godo. Koro nabedo piny mwaparo gi jaoda ni hapana, ang'o mwanyalo timo mondo wa fill this gap manitie ni. Koro ne wabedo piny mane wadhi e bank mar Equity mane gimiyowa capital mwachako go issue mar gweno. Koro ne wachako gi broiler farming. After 2-3 months ka koro wabiro ka to establish kairi to koro waketo gwen gi nobiro ka they are day 1 old. Koro wakuro gi akura kamiluongo ni brooding makoro chopo after 6 months makoro gichako nyuolo tong'. Koro currently sani gwen gi nigi 81 weeks. To koro wa expect ni ka chopo around 90 to 100 weeks wachak uso gi ka gimiluongo ni X layers. Yes, getchen gweno manyuol every day. Every day ka wa collect around 60 trays every day. Kech wan gi gwen 2,200. Kamano. Erokamano ahinya. Gin kit chiemo aina mane ma in iwuon ipidho gwen ma in godo kae to gichiemo didi odiochieng'? Koro
gweno ni eri nawacho ni gin gimoluongo hybrid. Gin ok gicham chiemo moro amora ni ka oduma tibolo negi, hapana. Wan gi establish industry, someone gi establish farms maloso chiemb layers, ineno. Koro gweno ni en gweno ma very interesting, en very sensitive. Ya koro gin gweno wan gi miluongo nang'o ni feeding program margi, ma kata king'iyo kacha nitie chat moro manitie kacha chande. Chat no waketo kanyo so ng'ata mabiro e farm neno chat mantiere e farm. So janyiso nang'o ni gweno ni ipidhe sadi to wa collect tong' sadi tipidhe sadi. Gwen gi wapitho wamiyo gi chiemo diriyo in a day. Sa 12 okinyi wamiyo gi chiemo. Then kochopo around saa 3 saa 4 wa collect the first collection mar tong'. Mano wa collect around 40 trays. Then kachopo saa 6 saa 7 kendo wamiyo gi chiemo mar 2. And then koro around saa 9 saa 10 kendo wa collect tong' mogik. Keje e od gweno ok didonja ni sate ne od gweno mano interfere kod gi laying process margi. Kamano. Erokamano ahinya. Mura kata randa ma iketo kari kae iloko bang' kinde marom nade? Koro gima timore, the method mwatiyo kae wan gi 2 methods minyalo pidho go gweno ni. Wan gi what we call battery system, man gi cages ma is a little bit expensive. Koro wan decide makane wasetimo gimluongo ni benchmarking e other farms. No I realize nango ni ati depleter system nyalo mana mi tong' kaka battery system nyalo mi. Koro system watiyo go ni jomoko luongo ni freelance. Yani gwen gina free ginyawuotho kaka gidwaro. Koro freelance ni waketo gimluongo ni randa ma mora. Koro mora ni advantage mare eno bedo for 3 months ekigole. Ineno kech koro kendo bang' ka wasegole ober go tiyo go e farming kech obedo gimluongo ni organic manure. Ka wasegole kato farmers mang'eny biro irwa. Kech gin gik ma gitiyo go e pidho oduma, e pidho alot. Kata mana kineno compound ka wan go oduma ma wasepidho ma chulo simudo oduma wan nyaka galot. Is a very nice gine fertilizer. Ineno kako chalo. Ober sana. Ma ber ma kata mana jo farmers ma around kairi. Gikaw kata wakaw den wamiyo gi. Erokamano ahinya. Daher ng'eyo ni ka nichako gi gwen adiwa to starting capital mari ne chalo nade? Ya koro challenge maduong' mar farming ni achiel maduong' manyalo wacho en gimiluongo ni capital intensive. Itiyo gi pesa mang'eny mondo itimri nade mondo ichaki. Ineno koro mana kaka nakoni Equity Bank nodhi momako badwa, nokono gige mane wadwaro timo to gimako badwa magimiwa pesa mane wachako goka. Koro kaeri odni ne wagere kaka ineno en ni ne odwano accommodate wa gwen 10,000 mane waoda gwen ma gwen nobiro 10,000 kapod gitindo a day 1 old. Koro ne wapidho gi week 1 week 2 week 3 kane chopo week 7 ti tuo mano donjo negi mano strike wa kabisa kendo chunywa ne dwa weyo wach pith gweno. Koro tuo no nodonjo mano nego 700 ata within 1 week ne waselus gwen 700. Koro through vets moko ne nitie kai Kisumu ka moko nowuok Nairobi mane gibiro magi konyowa mane wanyalo thiedho gi makoro ne gi recover. Bang' kane recover koro sani wan gi gwen 2,200. Yes, kech moko notho because of tuo manobiro no, but we thank God ni at least vets nobiro mane wanyalo rescue gi. Erokamano ahinya. Daher ng'eyo aneno ka kari ka in gi feeders mang'eny to in gi gige modho pi. Gwen mag broilers, mag layers gi. Gimodho pi marom nade? Wach ni odiochieng' kakisego kwan. Inya fwenyo nono gimodho marom nade? Gima very important e pith mar gweno ni ne wapuonjore ni odwaro pi maler machal kaka mana ma ini modhe odi. En ok odwa pi mling'e ni Kinyaluo ji ong'ega nang'o ni ati gweno eni miye pi amora kata migole sewage kata migole taka, but gweno moluongo ni hybrid ne odwa pi maler machal mana minyalo modhe ot. Koro gwen gi eki gimodho at least 800 to 10,000 liters every day. Ineno koro magi luongo ni automatic drinkers. Yende ka kosetimne gi lining ka iri ma koro pi chwere iye ka kata ka kinyaneno ma pi biro automatic to pi chwere iye ka. Koro ka pi chwere kanyo so long as sama gimodho to pressure dok piny then pi wuok ka biro ka watimo ne gi piping ka wuok kocha. Magi luongo bell drinkers, gin automatic bell drinkers. Pi bira kende so long as wasetimo ne gi wiring kaka ineno koro watimo ne gi ni. Koro magi
bell drinkers kaka nasewacho. Then ma iluongo ni feeder. Feeder nyaka twe kama mondo kik gweno yuke. Koro chiemo kokel tiole wiye ka. Ogie koro kuonde kama gwen chieme. And then king'iyo koni magi luongo ni laying boxes. Koro ng'ata matimo freelance system ama giluongo ni depleter system nyaka ibed gi giluongo ni laying boxes. Laying boxes gi kae kama gweno toke. Koro gweno roga nango ni iloso ne kama toke tong. Koro laying boxes gi wakelo gi ka gweno sechopo at least 4 months. Mondo gichak ng'iyo go nako ni gwen gi they are very sensitive. Koro gichako ng'iyo godo moko chopo 6 months ma gichako nyuol gin gi laying boxes. Koro kata ineno tong ma wagolo kagi ne gin e laying boxes e iye koro gweno donjo to nyuol ka koro ineno ma mano kanyuol e iye enwewe nyuol bang' ka gisenyuolo koro ineno to od gweno kisik donje sa te. Koro kaka ona donjo od gweno diriyo e odiechieng'. Sa 3 mikwanyo tong gi sa 9 gi sa 9 sami kwanyo tong. Areken gi sami mi chiemo kende. Sa 12 kinyi. Sa 12 kinyi latest. And then gi sa diwa. Gi sa 5 sa 6 gi kende. Koro gweno ni eno kodwa ng'ata mondo odonje ode ka. Koro an gi specific people madonje odwa kaka sani an gi 3 staffs magine manyaka gidonj ka magine magweno giong'e kodgi giong'e kech gin very sensitive kamano ero kamano ahinya. Ere kaka inyalo fwenyo ka gweno tuo to ka dipo ni fwenyo ere kaka itimo igole kae koso giwegi jomoko gweno ka tuo gi mokwongo ma otimo nyaka wa identify from the crowd from the flock ma intiere then watimo ne gimiluongo ni isolation. Sama ni donje gate kacha ni neno room moro ma gwen moko nitiere maka watimo ne gimiluongo ni isolation. Isolation inyalo timo sama gweno tuo ama inyalo timo sama gweno duong' ni brooding is a process ma gweno dwa no butno e tong'. Koro wa isolate mondo kik influence the others. Koro mano watimo gi isolation then omanyo ni gi veterinary wan gi veterinaries ma walink godo. Nego wan gi problem e farm to wagocho ni gibiro gi ng'iyo gwen matuo go timiyo gi yath ka gise recover tiduogo gi the entire flock. Manyiso ni vet ko biro to be miye chanjo dong. Hapana chanjo ne watimo ne gineno gweno ni watimo ne gi chanjo from week 1 2 3 up to week 20. Bang' kanyo there is no any other chanjo michak itimo ne gi kech nako ni magiluongo ni hybrid. Koro hybrid nitiere wan gi miluongo ni vaccination program ringo nyaka week 18. Bang' kanyo giminya timne gwen gi en mana chiemo gi pi ma gimodho gi deworming unless ineno an incident moro ma gweno moro tuo isolate and then iluongo ne veterinary ma koro konye. Ero kamano ahinya. Karika yake kitimo value addition mana kaka naseko ni hapana gap ma wantiere godo e bakery mane wantiere go bakery mane omiyo wachako ang'owa issue mag gweno. Kech realize ni bakery tiyo gi tong' mang'eny. To sometimes ka tong' no onge ok inyalo loso quality cake kaka idware momiyo ne wadonje ka koro tong' ni value add kanye e bakery kocha. Again value addition more neno manyiwa ni ober sana. Sami dwa pidho oduma, sami dwa pidho alot, ober moingo dheno kech iluonge ni organic manyiwa. En manyiwa ma organic. Koro ober sana farmers ma area ka oseng'eyo ma anytime ma wagolo gibilo mana giloche kao gi kech ging'eyo the value ma omiyo gi e land kama gitiye kode. Ero kamano. Manyiso ni manyiwa ni use nang'o? Wause ogunia achiel uso mana 200 kende. Yes, koro ka in kata gi farm maduong' 3-4 acres ibira to wauso ni godo. Chieng' ma ogolo ok ni inekech sama wagole dichiel. Koro ka wasegole ka wanyalo uso ni godo. Kamano. Ero kamano. Chiro mag tong', chiro mag broilers ma in godo chalo nade? Chiro Kisumu ing'e ni most ji ama most jomodak e iye ka ogiero timo farming mineno mar gweno ni. Wan wero mana gimiluongo ni agriculture moko ma e dho nam ka ema ji ohero but very few people matimo kaka ineno poultry ni. Koro ne wa identify that gap emomiyo ne wachako ang'owa wach mar poultry ni. And again because demand mar tong' ni malo sani ing'e ni wadhi e gimoro miluongo ni Lake Region. Yes, Lake Region ing'e oting'o almost 4-5 counties e region. Koro through that this market already is there. Makata tong' ma ogolo ka 60 trays ni ma tong' matin sana e Kisumu ka. Actually our main target wadon mondo obed gi 10,000 layer farm e Kisumu ka ma will be the leading people ma supply tong' e Kisumu ka. Kech kata masani wagolo 60 trays per day ni matin ochal a drop in an ocean tin seriously. Koro our main target mondo obed gi 10,000 layer 10 and above 10 layers farm eka wanyalo satisfy the demand. Apart from mano
wan gi supplies be mawatimo like Avenue Hospital, wan gi jomilongo ni Mama Ndoo. Mama Ndoo gin mine mabire farm to yango gweno kaka sana sana farm mar broilers. Giyengo, ka giseyengo to gikao, then gidhi godo. Adong koro nikech iwacho ni in gi bakery. Onya ting'o tong' mondo wadhi go bakery kocha mondo ne kaka itimo value addition donge. Mano nyalre kabisa. Asante. Koro kapok wating'o tong' mwadhigo ka bakery, samoro nitie ng'amang' ne her ni manye, inyalo konyowa gi namba kata yore mag tudruok ma ng'ato nyalo yudigo kitiyo gi kamera ni. Koro yorewa mag tudruok wan gi namba mar simu ma kigocho to ibiro nwang'a direct en 0722 34 54 then 04. Alafu bende wan gi page marwa e Facebook waluongore ni Wise Choice Kenya Farm. Koro kidhi kanyo you can like that page. Alafu namba na bende kanyo dial that number tibiro richa direct, then wabiro neno kaka watimo biashara kanyakla. Janeni winjo biashara kanyakla ok simu mithogo aoyaye. Biashara obed simu makelo ohala, kik obed simu ma idhi nade ingima adwa mang'e ka namba nitiyo. Gi kinde ni wadwa ting'o tong', wadhi Kondele kuma bende gitime value addition. Wadhi neno kaka giloso gik machal gi kek, gigo machal gi kebab, gigo ma bende wadhi tiyo gi tong' mana mar loso gi. Wadhi uru. Koro value addition watime bakery. Kamano koro bakery madam ni bakery. Hapo no bro take you through the process of value addition. Mana kamano janeno marwa tieko kidieny mokwongo wadwa ka daka moko machuok wadhi e yweyo aito bang'e waduogo. Kik idhi mabor. Asante kwa Sabato. Chak Sabato ni gi ng'uono mar Nyasaye. Yud jipo ka iwinjo wende mapako Ruoth Nyasaye. Bi mondo ijiw yie, geno kod jipo ne familia mari. Be isomo lesson mari. Ikri nikech wadwa nono lesson mar juma. Nyithindo, biuru e tiend Nyasaye. Biuru, biuru. Na sisi watoto, turukaruke na Yesu. Ma injili ngima. Wachako kendo watieko kod Nyasaye. Sabato ka sabato, RS achiel okinyi nyaka saa 3 okinyi kod an Lorina Chen. Duto biro rumo, mapingi kalo kayamo. Ng'ato ka ng'ato nigi gima ber mohero. En mich. Gima wadhi gi art. Onge ng'at mabobiro to yudi kuma intiere to kawi gi kanyo. En tije madhi mi ng'eri. Mae en chenro ma ji nigi nyalo mar timo gik moko e yore mopogore opogore. An ma design tani ma arango quality mar gino kapok owuok. Moro ka moro kuom gik matimore e ngima ng'ato en gima duong'. Tije lwedogi nigi pesa sana, kikutegemea tije andika. Nikech duong' ok en gima iwacho gi duol maduong' seche moko, to en gima itimo gi lwedo. Mi pokni no teko. Time seche te. Pok opogore. Tich Ang'wen, saa 2 okinyi. Ngeso ka ngeso, wakelo ni gik mamit makelo mor. E rogo mar nyithindo kae, wakelo ni talanta. Loso gi lwedo, wapuonji tedo be, gi moko mamit. Rogo mar nyithindo, ngeso saa 3 mar okinyi, mana e Ramogi TV.
Machiegni kendo janeno marwa e kidieny mar ariyo. E kidieny makawuono ni gisanie wadwa wuoyo gima kisungu dendo ni value addition. Ka japur osepidho gwen, oyudo tong', oyudo gwen ma bende ouso, gi kinde ni antie kondele kuma bende wadwa time value addition nikech japur kata japith bende kopogore gi kit gwen mopidho en bende en gi bakery. To mae kawuono wadwa wuoyo kit value addition machiegni kendo e kidieny mar ariyo. Tudruok mane ma un godo gi bank mar Equity? Okay, bank mar Equity wasebedo since 2015. Ya to ni tie loans magisemiwa several. Actually wachako gi 200,000. Ya koro since then nyaka sani gisemiwa loans ma several from 200 wadhi 500 makrocho kamoka pesa madongo dongo makata mixer mineno kani these ovens mineno gi kata mana renovation mana watimo kani te magi mana tije loan mar Equity. Ye koro kitu osewugo mabor to odoko Nyasaye kamano. Yes. Gisebedo bank machiegni kodu ka gisewuotho kodwa ka ng'ato kuom yani gisebedo kodwa machiegni kabisa. Sometimes kati nya realize ni hapana account achiel anya bedo gi loans ariyo. Ineno moro maduong' cha nitiere but maybe adwaro 100,000 moro chap kanya sejazo form timi aga mia bende ewi moro no piyo taneno gima timo kenda chaka duoka. Nyinga Agnes Adero, anya Gimiala, to kawuono ni warwako jowagi e kampuni waka e Kondele. To Kondele wan gi Wise Choice Kenya Bakeries. Kenya Bakeries ka wan watimo cake, waloso cake mar nyasi mora mora, obed mar nyombo, obed mar arus, obed mar nyuol mar nyathi, watimo kae. To kae wan gi tong'. To tong' ni okonyiew oko. Tong' ni wa golo mani puthwa ka. Nkech wach mana kaki wacho value addition no, ne waneno ka Kisumu kae wach manyo tong' nen lweny malich. Kech wach wan tong' wayudo mana Uganda, to kok jo Kiambu, to kora nen gima tek. To chieng' moro no yudo kan wadwa loso cake mang'eny kabisa. Ka wigni wan gi arus ariyo. To kane wabedo gi pek mar yudo tong', to kiyude ten bei mapiny ama on tong' mok fresh. Kech wacho wa mabor. Ne waparo ni wabe wan gi karwa, wanyalo chako pidho gwen. Kichwach gwen en gweno. Obed Kiambu, obed Uganda en gweno. Kisumu ka ben gweno. Koro kawuono wadwa loso cake, wan gi arus. To tong' mineno ka kora tone en tong' moa e puodho ka. Ma tong' monyuol mana nyoro godhiambo. En tong' ma fresh. Kendo kinene maber en yellow yoked. Maber sana. Manyiso ni wapidho gwen maber. To gweno nyaki mi chiemo. Gweno kokimiyo chiemo maber to ok bi mi tong' maratong' kamae. To tong' ber maratong', ok en tong' moro ma onge ratong'. Kuminene ni koro wakete ratil, tong' maber ma healthy nigi ratil. To tong' ma healthy man gi ratil onego bed 60 grams ama 55 grams. Mano tong' ma healthy. Koro kate cake ka nyaki bed gi tong' ma healthy. Tong' ma healthy en tong' mineno ka yolks ge ok tore. To tong' mineno kitoyo to yolks ge pipi. Mano nyiso ni en tong' mok be ok fresh. Koro magi gik mane waneno, wawacho ni koro ochopo nyaka walos mana tongwa. Nyaka wapidh gwendwa mondo mi watong'. En tong' ming'e kumoae, en tong' moko udhi wuoth mabor. En tong' ma within 15 minutes en Kondele ka. En tong' ma ready. Ten quality maber. En tong' ma katibe kichamo alori, ibro yudo ken tong' maber to mit. Sani Kisumu ka wan gi tong' moro mikelo makumoae wakia. Jomoko wacho ni en tong' jo China. En tong' ma kiboko to chal raba. To ochal blada to kitede kichiele onge tik tong'. Koro mane crisis ma jo Kisumu sani kale. Kechwach wan jo Kisumu almost 90% of chiembwa oko. Jo skuma golo oko. Spinach oko. Tong' oko. Kechwach wa depend on either jo Kiambu ama jo Uganda. So kasani kaka mafuta no idhoni. Yudo ni jo Kiambu temo uso mana tong' around Nairobi. Gi avoid chopo koni. Koro for that reason, ng'at ma
ng'at machal koda ma jo ohala abedo gi rem mapek. To ka ayudo tong' ayude kok en fresh, to kata en fresh to ayude ka beche ni malo. Koro manyiso ni onge ohala mayude. Erokamano ahinya. Kit ohala ni isebedo kitimo kinde marom nade? Ohala mar kek wasetimo higni 15, manyiso ni walonye. To wasebedo nyaka gi jopuonjre, kata ka ibro neno joga moko gin jopuonjre moko kuomgi. To kata joga mandiko moko gin joma anima puonjo, so they are my own product. Mar ariyo, kando apart from training, what train thindo mondo gitim ohala. Kech wach gimwa fwenyo gi kek en gima onyami 100% profit. Ka ing'e in gi skill, in gi nyalono mar loso kek, idwa mana ingredients. Kisenyiewe kata sufria mar ot ichakogo, kata jiko ichakogo, kata oven mar jiko wan go ka, mar maka ibro neno. Kise beke, kiloso kigo kwandi maber, ibro yudo 100% profit. Koro wasetimo tijni kuom igni 15, to korka gweno wasetimo koro igni 3. Koro gin gik ma wang'e koni gi koni. One of the things maka dwani mondo succeed, ibedo gi jomo olonye gimoro. Koro kae ang'o matimore kae kuma koro nwatoe tong' ni? Mae working area ni, mae production site. Mae production site kae kuma wa time production. Ineno kanyo machine ne waruo skari gi blue band. Koro bang' mano tong' mineno ka togi wadwa olo kanyo. Kwasetieko mwa olo kanyo, waruo to wamedo gi mogo. Kwa kanyo twakete oven koni. Koro nikech nwato tong', to ni wacho ni ratil ni emitiyogo mar ng'eyo rapim. Kek nyaka ibed gi kipimoge. Koro gi kawuono ni wadwaro tong' ng'adi? Nwadwaro tong' 40. To 40 ni nyaka wapime, just mano 40 times 50. That's about 2,000 kamae. That's 2 kg. Koro ka maybe okoromo, mani mi nyaka wati gi ratil. Kech ndio nang'isi ni standardized eggs nyaka bed 50 to 55 grams ama 60. Yes. But koro samoro ibro ntie tong' moro mawuok matin. Gwen nyuol gi ginene gi cycle. Koro tie cycle mogolo do tong' madongo, ma medium tie cycle mogolo tong' matindo kendo chako kendo. So that's when now nyaka wati gi ratil. Janeno marwa, mai ratil makawuone watiyo godo ka wapimo tong' mantie kae. To nikech masin mineno wan godo kae ma kisungu dendo ni mixer. Kapok watimo gimoro amora en niya, ka iketo mogo, tiketo margarine. Koro kabiluongo brand mar margarine, obed mihero no. Ema i-mix go kati rundo, kosebedo mamakore maber, ma koro bedo a bit fluffy, tikao tong', tichako, iole iye kae, aeto kendo i-mixe. Yes, koro mane gima timore kae. Ka osekao tong', madhino osebedo mayom maber, in fact kata kidwa medo flavor, kae kuma bere mokongo. Kae mikete flavor, iwachni ko idwa vanilla, idwa strawberry, idwaro kia moro chae caramel, kia ang'o, kia passion. I-mixe kae mokwongo. Adhi maber, kek udho wamit. Koro kwa setimo mago te ang' nwakao tong' bende wabro rundo kae kata wabro mix gi mogoni. Kae to bang'e kwa yaka koka wadhi e oven. Oven ikete tin. Mako ma watimo negi greasing. Koro tin wakao, wachni mae tin manu wayiero. To nwa setimo ne greasing maber. Koro wachni ya waserundo ke kochacha gichacha donge e mashindwa cha ma watimo ne greasing. Ma en margarine, okiket mo michiedo go. Na margarine miyiero, okabi kuyiero ni brand. Koro margarine miyiero cha emitimo nego greasing. Kisetimo nego greasing to kachacha mixer cha kumanu wase chwade tong', wase chwade sukari, wase chwade margarine, vanilla flavors gaka. Koro waole kae kata waole kae depending the shape mar cake midwaro. Gi weight bende. Wachakwa nwera til wapimo koka waginene. Koro wachni for example ma en 2 kg koso 1 kg. Ma half a kg. 1 kata half. Koro wachni ne wadwaro cake mar 1 kg ama half a kg. Already we've greased container wani to waketo kae.
kwasekete kae ma wachno pong' kata size mwadwareno to wakete kosa riambo Iwacha adier. wakete oven. Wakete oven. An adwa tiyo gi makoni. Nyase ogwedho wan gi ovens mang'eny koro luwore ni adwa keke kae. An gi oven ni koro mayiero. Ero. Aya koro lernegi Kodi biro tiyawo ka. Kata ka kineno nitie moko. Aruf moro goya ka maber. Kaka gibeto. Nitie aruf moro magoya. Koro wabiro waketo kanyo. Tik moro nega. Otik maber jowadu. Otik ma wonderful. Koro kae waweyo kekwa depending on the minutes mwaketo mwaset ka temperature koro ka waketo 180 wakongo set the first 30 minutes ko lango ywak warango kendo wamedo minutes either 10 ama 15. Ng'ama nigi birthday wachak wero ni happy birthday to you. Wan gi nyasi, wan gi arus. Arus ochopo ya jowadu wariwe uru gino ber. Koro macha kwa tieko riwo wadwa biro mondo wakel kae. Koro kwasegolo gi kae magi tieko ka. Koro the next thing wadhi kama ginene kama idhi tim gi decoration ka waketo gi kwe matin. Koro gima nanyisi cha iluongo ni skewers. Dongo chal toothpick. Mani wache yo mayot ma ng'ato nya winjo. Kichwo kama tigolo kama okodong. Neno ko ler. Oler kabisa. Mano nyiso ni osetimang. Oseikore. Ler adua. Mita dua. Oikore. Koro wadhi ng'ado mosekwe mondo ibile. Jogo ne ni kana. Gini chamre ok en gimi loso kamano. Koro kwa wasewe wanyawe gigi kwe sahaulo dakika dikama. Kwe mar kek ok yot ahinya but nitie mosekwe but ma nyaka kwe for 2 hours. Katin but nitie mosekwongo tedo. Adwa dhi ng'ado ni mondo ibil kineno. Kata mai makane ka ichak bilane. Kek mwaloso ni ma koro kek mosekwe. Kama kaka ochan kaito wakete maber to koro wachako wiche. Makano in mibro konya chako timo coating ni. Adongi se wacho ni anya student maber. Student maber kama kaka jipuonjre. Koro ne jogo madwa manyiro. Namba na en 07 1 2 1 ochiko abich nono aboro ochiko. Lungone gi English joluo joma winjo joma dhum. Kendo 0712 195 089 moro ibro yudowa e 0722 34 54 04. Janeno marwa iwacho ni gimoro amora man gi chakruok nyaka bed gikone. Odiochieng' ma kawuono ne wawuoye kit faith mar gwen gi value addition ma bende yudore korka gweno. Wacho tong', wayudo ni nitie chiemo, to moloyo kawuono ni aneno kaka waloso kek. To ok dang' bed na wuoye kek to ni ane matemo ne decoration kanyo. Ta ni alori no ok obilo. Nyaka confirm mondo kata kamiyo namba mubiro manye goda. Kendo sukari ok ng'eny. Mano miyo anya bedo customer. Sukari ne ni piny maber, yom boyom, keko chiek. In kaka japuto samoro diher mondo wabi walimi, inyalo oronwa ote kitiyo gi SMS namba maromen 2 3 6 000 kata inyalo oronwa ote email address mar purgiohala@royalmedia.co.ke. Kata inyalo yudowa e mbui. Wan e page mar TikTok, wan gi page mar Facebook. To ana wuon bende nya yuda e mbui na kaka Lorino Mondi. TikTok bende Pur Gi Ohala gi Lorino Mondi. Karotho yie wachak warom juma manyien. Lungana Lori nyaka bla oriti masana.
Mondo mine chenro ni kod mamoko mag Pur Gi Ohala, donji e viewsasa.com.